ni jenzi mane odhi ng'anyo higa mokalo to bende gima otimore kamano ke pare oduche makiny higa chiel toke kiny to okendo ken higa chiel toke kiny en mana waparo odiochieng' mane wagike climax mar ng'anyo cha nikech kapok nwachopo tarik 25 ng'anyo nochakore gimoro tarik 17 18 koka wachopo e chunye tarik 25 ma kiny wan gi rapar mare. Koro kadhi e gimane demi rowere wuog oko maduong' kabisa mane jopiny nyalo neno kaka achiel kuom rawera ma bende no wuok oko odiochieng' ma kamano. Ni wacho ni finance bill kata chik mar finance ma higa mokalo no ne nigi weche moko e iye mane dhi miyo japiny bedo gi ngima matek. To chikegi rowere nosechako wuoye kata jopiny ne wuoye seche mitimo gimiluongo ni public participation. Koro japiny wuoyo to jotelo manie parliament ok tim gimoro. Koro gitimo gigo gi wich teko. Iyudo ka japiny wacho ni ka agi ka arach gini dhinyo joma nweng'o gini piny. To wanasiasa kata parliamentarians onge gima gitimo gi thuon. Emano miyo rawero neno ni okay, ka en thuon kamano kare koro wabende wawuog oko e ndara mondo wang'e ni koro thuonu ni koro dwa tero kanye. Koro finance bill en achiel kuom gima nomiyo wawuok oko. To kata kamano kapok wachope finance bill ntiere weche moko ma jo Kenya nosebedo gi ng'ur ma finance bill no act kaka gima nyalo luongo ni trigger nikech ja Kenya ne winjo matek ka ging'iyo promises kata singo mane sirikand Ruto nosingo ne jopiny ne biro timo. Ne yudo ka sirikand Ruto nosingo ne jok manoluongo ni mama mboga boda jok manwengo gi ni piny nosingo negi weche mabeyo mar lombo kura. To bang' ka nosemiye kura no modonji ofis koro jok manosingo negi ngima maber ka wiye nodhi owil godo. Koro gichako mana timo negi timbe moko ma kandamiza gi. Gichako timo negi timbe moko kanu neno jomoko dhi e pap MPs moko Rift Valley kocha gidhi mpira gitingo pes madongo to kuonde mitinge pes madongo gi nitiere ng'at mobiro bende neno mpira no kanyo ma dhi nindo kech otieno. Koro weche go ne osechako chwanyo jo Kenya. Ema nomiyo rowero neno ni nyaka